ote mar Mark Sami Anyanga ang wasome ka waseyudo duoko mantiere kasani kuom Evans. Erokamano Collins kuom penjo no. Mokwongo mana kaka ne wasewache cha, wan gi chik manyiso obila kaka onego bed ni gitiyo gi bunde. To chik no wacho ni bunde onego bed ni en atua mogik. Manyiso ni gimora mora kotamre mosechako gi baton cha, ochako kata wuoyo gi jong'anyo kuwinje, otemo tear gas pod okuwinjo, otemo kata tiyo gi blanks, miluongo ni blanks gin bunde moko ma okiny ng'ato, risasi mokiny ng'ato, otemo gimora mora motame. Nyiso niya, kotemo gitemo tame, pod chik ok oyie ni onyalo go bunde, onyalo chielo go bunde ne jong'anyo. Mana kaka nawache cha, chik oyie mana ni bunde inyalo gogo ng'ato mana ka ngima obila koro ni kamochopo kama koro un kaka jong'anyo udwa nego obila, to kopogore gi mano to udwa nego ng'at moro mopogore. Kawache maler en ni protecting life mari of the officer or life of the other person. Mano kende sheria. To wang'eyo maber ni ng'anyo be kidi to gi gik moko ma jong'anyo moko tiyo gogo nyalo chuno obila mondo ti gi live bullet, nikech ka koro neno ka idhi nege, dong mano en be koro nyalo chune mondo tigo. Koro gima kwayo jopiny ni ng'anyo iluongo ni peaceful assembly, ng'anyo nyaka bed ng'anyo mar kwe. Sheria okorito ng'anyo mora mora ma ji oting'e gik manyalo hinyo ngima dhano. To mar ariyo openjo kendo ni to commanders kapo ni nitie polise moko ma gin go kata ng'anyo kanyo ma igone gi simu to yudo orders tinyiso gi ni kendo gigore gi jong'anyo. Mano chik ok oyie. Chik wacho maler ni obila mora mora mokao orders ma chik ok oyiego to kendo sigono ene moting'o. Koro manyiso ni ng'ata kik wach ni kata ka in ofisa polis matin to jatendi ogocho ni to nyisi order ni go ng'ani bunde. Sheria onyisi ni mano order ma obila ok onego bed ni kawo. Ma en kokao to mano kendo sigo ma ene moting'a tinga kende. Erokamano. Erokamano ahinya waduogo mondo mi wakaw wach mogik. Wach Evans no? Meda gimoro Audi. Hello. Section 49 an okadwa wuoye sheria ma okarifa meko reference.